mokwongo chunya ngimana remba aja ODM kendo awinjo kaka baba wachonde to gima notera State House mana romo gi jatelo en wach development ma weche mineno mang'eny madhi mbele gi onge gima dhi mbele ko kamano we aduokero kamano ni jolang'ata te mano miya thuolo mar bedo jabura mamargi kuom ombulu kendo gibro neno gine wegi ema gibro jach gibro kona ni Jalas ne wami tich nikelo no api nigedo ndara ne nitie stima ne nitie aya gine project na maduong' wawuoye wach project na maduong' asekawo 23 million akete project miluongo ni food for education wa partner gi food for education team tijno en chiemo ma nyithindo 10,000 10,000 malang'ata bro iga chiemo pile ka chiemo e school pile wa partner gi Sakaja obro timo ga subsidies sani parents chulo gi moro $100 mondo nyathi ochiem pile wadhi duoke piny nikech Sakaja chulo $20 ga uchiel ana jonyuol koro dhi chulo $5 kende nikech food for education okaw subsidy moro ana gero ni jikon to chiemo no bro dhi nyithindo pile kimi nyithindo chiemo pile nyithindo bro concentrate maber e class retention benitie nyithindo ok we school ai to kata concentration nyathi makech kayo ok nyal bet kata maber e school ero kamano magi kimidwaro mano gima de timo mane project matie basari baketo te 50 million asechiwo kendo wach mar dongruok ni to winjuru gi jakom ni ka koluongi wach dongruok kapo ni jakom bro kona chieng' moro ni Jalas obed dongruok obed ang'o kikidhi Karuto ok ibenena to sani to podo yieng wanere Machakos Jesi la baba bado iko imara ero kamano Honorable Felix Oduor jaod bura malang'ato wacho ni en poko ndogo jakom en pod en mana ja ODM mungirore lakini dongruok emoketo mbele kamano mandag ber kwa wegi kanyindo koro wadhi yo moro matin koduogo pod wan goche manyien mang'eny pire weche mag ohala pod tire weche mag tuke mano ne en buch jopiny aneno kuro mos mama dedo no mena karango mama chieng' biro ero sina beti kindala game ujimbe kanyo umalwe ero kamano mama na ingena heri